yajulisha watu matokeo ya sasa hata atakaokuja hivi. Moko kuom okinde ma pacho ka kod jopuonjre mag weche mag chike obago ng'anyo ka giywago rocho ratichgi e kuondegi mag tije. Giwacho ni kata obedo ni gichwalo ng'ur margi ne riwruok mar okinde, pok okawo okang' moro amora makare mar konyogi kendo ok ginyal dhi nyime gi ling'. Dwachgi maduong' en ni mondo riwruogegi mag okinde e pacho ka okete okenge makare manyalo konyo winjo ywak ma kamago kod okang' mager mar chik ne jogo moyud ka ketho chikego. Kawacho ni wadwaro mondo sexual harassment policy mar LSK manoket higa 2019 mondo ong'i olok kendo mondo obed kagima onyalo cover jok matindo, onyalo cover jok ma pod nitie e school, onyalo cover jok mamanyo pupil e joko kocha, kendo ka ng'ato oyud ni otimo gima chalo kamano to nitie action minyalo kawne. Ok ni LSK wacho ni koro onge gima ginyalo timo. Kata kaponi giloro kae to ne ber ka wayudo jok ma romonwa kendo winjowa kendo gikweyo chunywa, nikech en wach malit ahinya ni gini omako kinde duto, omako kinde matindo to omako kinde madongo. Jomoko wacho ni okinde moyudore e wachni ma bende rocho ratiro mar okinde matindo gin jok ma osebedo katimo kama igni moloyo igni 20. Wawacho ni no to sexual harassment kuom the girls gi jowuoyi. We want sustainability for the young okil kae. Koro emomiyo wabiro kae kawuono in solidarity wacho bringing our demands. Jagoro mongirore migawo mar nyithindo Karen Agengo timo